no said they will communicate to the family that your son has been missing in action for the last 6 months. Donge familia makamano ngisgine wuodgi en missing magin podine gin tiere kod geno ne wuodgi nyalo duogo konge mane gibedo gibuo ka koro jatend piny Hona ni Benedict Kabire na chiel kuom obila mane owito ngimagi Mheshimiwa Ochieng Jera mano kelo chochni e yo machalo nade. Joyce erokamano mokongo awuoyo kaka ja ODM. Kiparo maber kinde manitero jowa Haiti chama mar ODM ne ok oyie gi wachno. Ne giyie gi wach mar tero jowa Haiti nikech ok ne reason momiyo wan piny mar Afrika mabor kabisa kod Haiti wan nyaka kitwa kae gi chike moko manono nwatero jowa Haiti e lweny to jomoko nitie machiegni kucha to ok nyal dhi. Anyway, akawo thuolo ni mondo mos ni anyuola adek mar president lando jogi ni Nyasaye okawo e lweny. Gon gi mos kendo ne githo ka gikedo ni pinygi loso nying pinygi. To gima abe obwoga en gima neno kae kiwacho gofis mar AG no gingi wachno. At least gima dine giwacho kaka wakili wacho rais owacho gini kan piny mar Amerika. Dine giwacho ni wabende kaka rais owacho no owinje nyoro ama kawuono to be kawuono mwawinje wabende wago musa nyen family kachi rais owacho gokinyi gimbede giwacho ni yawa rais owache wane mwangise sani gine bwogowa to wangise mondo mi land piny eka koro dhi family to ka koro ini dhi court ti kwacho ni anakia to rais mapiny to wacho gimo pogore kanya paro nitie pogoro ma oken kare to engi malet ni igolo nyathini ama ini wuok idhi gori pinyu to koro ka thoni ka koro ipando keche jiwo ng'eni kidhi lweny inyadhi ama nyalo duogo.